Machiegni kendo nyakora Mgajwang'. En mbaka magoyo tek, thoth oganda wich kuot mako ka ochak mbaka makama. Mbaka mar menopause kata chung' dhieria. Bedo ni en wach ma oganda luor goyo mbaka omiyo mine mathoth kadho e midhiero ma ok ginyal pimo ne ng'ata ng'ata. Jad bura ma Suba North Millie Odhiambo osewuok mar goyo mbaka ni kendo chwale od bura chik ma koro biro konyo yudo duoko kendo chiwo sir ne oganda makadho e midhiero makamagi. Ne wabet kode piny kendo goyo kode mbaka, wawinjie kaka ne watwa kode. Luongo nyinge kende miyo thoth mine wich kuot. To mana kaka dhano nyaka nyuol dongi matho. Ma en achiel kuom gigo mayudre ngima joma miyo. To saa osechopo ma owinjo los yore mag goyo mbaka e wach makama. Ji ok dwa ni wach menopause ka gima gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni e ngimana. Ichalo kaka dang' iwach ne ng'ato, niere kaka iwuoyo wach aonda. Or ichalo ne iwacho ng'ama nyiso dichwo ni ang'o miwuoyo wach tiki motie yierno. Donge ena normal mondo tiki oti yier. E luoka akia ni gin e chira, gin weche mok wuoye. To kuoye to ji hinyore yawa. Dholuo owuon to onge kod nyinge ma aching'. Miyo waluonge ni chung' dhieria kata menopause. Chung' dhieria to en ang'o? Dr. Dennis Miskela en laktar mar joma mine. Ofononwa matut. Chopo giko mar ria chakore gande ka ng'ato ochopo higni 45 nyaka 58. Although nitie jogo manyalo chako mapema kapok kata early 40s kata kapok ochopo higni 40. Kanyalo neno ka koro riane koro ok bed ria makare. Kana yudo ria dwe ka dwe, kunyalo bedo yudo ria koneno dwe ni to chak lal, dwe achiel dwe ariyo chak lal kendo then mano koro loni perimenopausal. Mano koro ochako approach menopause. Then kosechopo higni 58 kata ka ng'ato osebet gi dweche 12 maluwore kapok oneno ria. Kisiwacho ni 12 consecutive months without menses. Koro wang'eni mano koro sechopo giko mne. Dwe ka dwe kaka mamiyo golo tong' achiel, luongo ni ovum, yeah? To tong' ni ema ka odhi oromo gi koth ng'ama dichuo to loso nyathi. To seche ma koro tonge gi orumo, koro hormones ni estrogen gi progesterone, hormones koro okuoge tong' cha. To ng'ama miyo ni bego ochopo giko mar ria, nyathi ok onyalo yudo koro. Osekomo nyuol koro naturally because tong' cha koro kuogi, koro bende tong' ni dhi romo gi koth ng'ama dichuo mondo ogam remo. Manage a menopause. Ne watemo dwaro pach joma mine e wach ni ahinya te gwenge makaluo. Ne giluor wuoyo e wach ni nikech wich kuot. Kata obedo ni oganda mathoth badhore goyo mbaka e wach ni. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wuok oko mar bedo duond mine e wi mbaka ni. Nochako kode mbui kendo sani koro chwale mbele. En ang'o mamiyo twak makama bedo matek e kind oganda? Chon ka dewa gini ne dongo, to ne nitie gima iluongo ni siwinde nyiri. To nitie gima be niluongo ni simba. To e siwinde nyiri ka, nipuonjo ji kaka ji dak e udi, kaka ji dak e mier. Sana sana gige mag keny, gik mag kaka ng'ama miyo dak gi ng'ama dichuo. Simba be nipuonjo joma chuo kaka joma chuo dak gi mine. Omiyo koko mang'eny e udi ne dok piny. Nitiere weche maniwacho made mane nyalo wacho. Gik mamiyo ok nyal nyiso nyathine. To koro sani, nikech mago system gogore piny, onge kama ipuonjo ji e mago. Yet, mage gik mane konyo ji dak ma stable. Chung' dhieria biro gi ranyisi mopogore opogore e ngima joma mine. Bedo ni ikoso neno ria dweche 12 malure no, mano mokwongo. Mar ariyo nitiere changes matimre dendi, to nitie moko be matimre e paro kata mental pachera brain. Koro ka mar brain ni wachako ni eni anyalo bedo gi ni wiye bet mapek, ni mental fogginess. Makata ka nyathi ng'ama somo to ka bukok makre mayot kaka japuonj struggle kata concentration, neno TV, winjo ka wiyi pek, wang'i lil ka ok winj maber. Number 2, you can ng'ama oluor, iga chiedh nade sate, you ka gima luor like anxiety, paro bet mang'eny, depression and all that. Kendo ng'ama miyo bedo be wang' mang'eny, ma seche moko be siem ka ng'at mani en boss kamoro. To employee to mama nitiere gir manade pleasing habet matek. Achiel kuom gima menopause be timo, okelo wich wil. Iparo minewa chon ka an aparo mamana, ne nyalo luongo wa nyinge. Anyango ne nyinga ta koth,
an iluonga kana tin iluonga nakodhe. O mama bo luonga sele Dorothy akinyi atiedo koko biro akodhe kato del motwo del twa ma idwa ni wich sate to nyaka wangi nyaka dhok two ema nyaka dendi nyaka kuon masiri go two koro ena del motwo gin gik mopogore kaeto ji mang'eny mine mang'eny gik ma apani ji neno mang'eny en wich machot iyudo ka ng'ato ni kaka koro ineno kaka wi jaberni waneno kaka wi ber molwar nyaka kat wapo ka koro sama menopause odonjo yie wich lal olo bedo mang'eny nindo ok teri maber siki buogri e nindo ijo ka diri ng'amo jony sate dedi be rami joints gi nyalo bedo gi remo choke bende ko remo hormones go be ka ni piny to hormones go konyo ga ndel e loso choke calcium absorption kozi ma hormones go ni piny ko ka choke bedo mayot ka ng'ama miyo kokier matin to notur gombo kata bedo gi ng'ama dichuo ok bed dok piny libido ya ko ne ka sate ko jiskia kata romo ng'ama dichuo ya de yakni ng'ama manitinde ko bedo koda infection nyalo bedo mang'eny gicho hormones go body control kata mana ni pH kata acidity ya koro UTI ma sate ka woni thiedho infection kike discharge kere ya kicheko chilo wuok ya kithiedho kendo des yugo bende ka ng'ato wacho ni wiye mabare me wich bar ma ok otimre nade to mang'e ng'ani jigo mbaka ne sate ni hot flashes ma in kibote matin yo ka lit mo dendi mang'eny lit to chak lal kendo ko chako chami kendo yo ka malaria to polono ne sechako chich ni intiere kod ranyisigo gino kenge mage monjo bed ni kao iparo muma nowachi ni nitie mama moro mane remo osewuok ne higni 12 morito momulo law Yesu eka gini ochung' koro wan sani law Yesu ang'e ni Yesu nitie to lawe to ok chiegni kodwa ahinya koro adi kuomwa madiang' mul law Yesu otiyo gi daktere manyalo konyowa mondo chal kaka law momulono ntiere cream monyalo mi yo cream man the estrogen hormone ma konyi gi mano kata gi vaginal that itchiness dryness kata no kata the shrinking calcium supplement is very important kata ngizini bones go are now weak kagin symptoms kata nyisi ma ok ichandi ahinya to you just ignore Ivania ni exercise timtizi orako ichiemo maber semido nindo moromo neno just improving general welfare duok paro pinji mami stress duok itemo eliminate ka en ko ranyisi gi obed ma ko chadi ma yikalo vino operate magada so ka isomo kata ngimani ma pile ok nyal to ntiere ni hormonal therapy ma ko hormones gi estrogen gi progesterone wami timuonye kata ichuo go sindan matemo at least ko bed mapinya nyako incha kisechopo kadho higa 30 kata menopause no pok odonjo puonjri apuonja dhi oko chien naneno ka dani wane timo kamano tanawoni to dani ni ero ye chieng' nade anawoni ka ji otito koro chieng' mit ne gi amita kare dani ne timo gino deliberately kete program ni gokinyi awuok e dhot tawo chieng' dakika 30 kendo chieng' moro mamit cha mokinyi cha wuothi dakika 30 kendo wuotho mana mokasore kik chiema aoya sani nyaka chiembi bed chiemo ma ing'e ni kichiemo to kichiemo ma irodha kuon aoyaye kichiemo kitemo joko manyalo chame brown chiemo mag kaka kuon mowago moriw gi bel kata gi kal ber ahinya ne loso weche mag del cham traditional foods wagi rabuon cham omena mago gik chiemo mwaseyoka emowinjo ka ji penjo ka ni an adhi limo jatelo ayudo ma kichamo omena e ode mage masani konyo omena no ema konyo gi rabuon gi dek gi mito gi osuga mage gik makonyo del sani oyangore ni mbakani osebedo ka kelo gwandruok e familia mathoth ka moko chwe kelo nyaka lwenje ma kit choche udi kaluwore ni oganda onge kod ng'eyo matut e wiye joma chuo moko be paro ni jaode bayo oko opani tame bayo oko kaeto ing'e nikech ok opuonji mondo ji owuo e wechegi koro jaodi bok bi nyisi ni ing'e ni wuod msegini tek koro nikech ok ibi nyise epa koro jomoko cha ibo yudo kata ka ng'ato chako go jaode ni tamori nade tikia notamore nikech shida ni ka to magi gik ma ji nyaka wuoye kaka yor keto mbaka ma kama obed mayot e kind oganda
Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo chwalo chik e od bura mabiro konyo oganda yudo duoko ne penjo mathoth gi penjo tek. Nakelo chik e bunge miluongo ni Family Reproductive Healthcare Bill, ma en chik mang'iyo healthcare mag oganda. Koro chik ni wacho ni mondo opuonj mine, okel yedhe manyalo konyo machiegni mondo nyithino manyiri matin, nikech gigi chako ga ji kata higni 20 ka. An maro chaka kia ka in ja higni 17 to chanda throughout most of my life. To oganda ni koting mane e siro joma mine makadho yo kenge makamagi. Ibedo ng'ama dichuo, ibedo ng'ama miyo, kiwinjo puonjni dhi chiw puonj makare ni mano en chwech Nyasaye to onge problem. Obo makadho kose ka omogo se stabilize maybe around 58 kucho, everything will be okay. But kwa en mamiye bachande kabisa obi hospital wan gi thieth makare manyalo konyogi. Akwayo mine e grubewa ma wantiere ga kaka mwawacho ni kia tebo banking kiango mage masani walok siwinde nyiri. Aneno ka mine mantiere e WhatsApp, Facebook gi kuonde grube ma mine lilo e mantie seche moko temo puonjore. Ta notice ka ng'eny gi bekia gigi. Daer mana ni mondo mine otem puonjore nikech sani koro siwinde mane wan go cha onge. Geno koro nitie ne chik makama biro yudo sir motegni od bura mamalo kendo ibiro kadhe mar kelo yote manyo yore mag chiwo duoko ne midhiero ma ikelo gi chung' dhiria kanyakla kod midhiero moko mathoth oganda kwepogo e mbaka. Merry Christmas, Happy New Year, kendo Nyasaye ma jagwedh jo med gwedho kendo rito maber. Higa mwakadho ni osebedo matek gi ji te. Higa mokadho ni waluso jakom, waluso Beryl, waluso wetewa machiegni, but higa manyien biro gi geno. Wamed mana lamo Nyasaye ka wan gi geno ni mabeyo biro bet. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mwajongo kwa yo machielo e chendoni mar ang'ich welo na nyisi ni gin mbekni magote kata kamano in thuolo